okenge mage mudhi kawo kaka kanisa mok ung'ado ne ng'ato ang'ata bura to jopiny bende joma winjou bende ong'iso ni mae chal mar jatelo monego bed ni uyiero nikech nitiere oteku ma be Nyasaye omiyou mar wuoyo gi jopiny mar puonjo jopiny mar nyisogi ni mae gima onego utim mondo eka koro kumanyo jatelo to magi gik mong'iyo mok ung'ado ne ng'ato bura. Iwacho Udhi timo kare nang'o? kabisa, iwacho kare kabisa. To adwa nathen wachno kod wach mar mahundu matimre ni. Lok tich mar ang'ongo ahinya mar kanisa kata ogandini duto e gwengewa en neno ni wayiero jok makare ema mondo otelnwa kendo orit mwanduwa. Ige ni sama iyiero jakuo nodhi orit mwanduni to ngeche nodhi kwelo. Sama iyiero janek ni mondo obed jatendu ngeche nobiro nego. Gi gik ma kamago mang'eny go eko. Trevor, wan kaka kanisa wan kod thuolo kendo wasetimo mang'eny mar wacho ni kidwa yiero jatelo obed MCA obed ja jatend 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 dip maru obed jaod bura obed governor magi e kit timbe monego bed wang'iyo kuome to gima dhiera kawuono en ni sama wadhi e yiero mwago kogno jok mwayiero to ok wang'i kit telo mwadwaro gima wang'iyo en ni owuok e dhoot mane kok owuok e dhoodwa kok ojaka bodho kata kok ojaka diang'a kaka an to ok wadhi yiere wadhi mana gocho ne joma kamano mano thiro telo kendo miyo ok wabed kod thuolo mar yiero joma kare to mar ariyo nyaka wabed kod chir kaka oganda sama wantiere ni mar inya winjo ka osiepna moro en jaod bura ma Migori ma e Migori County kocha kamoro ni Uriri iluongo ni Mark Nyamita ohero wacho wach moro ni alap tielo mochope ni koro ng'ato ng'ato mondo ochung' e bath gima notimo mondo jopiny one gima ne timo da wanyalo keto tesre jotendwa mondo wach ni ang'o misetimo mokwongo mar ariyo kiti osechalo nadi e kindwa ka in achiel kuom jok ma nyayo maundu mopidho jomaundu wasenenogi ka nye waiko wuon Nyikal Mheshimiwa Nyikal James nye waneno gik manye otimore ka kuonde ka kuonde kidhi kuonde siasa tineno gik matimore to gigo itudo kod jasiasa moro an daher ni wachop kaka jopiny e okang' mwawacho ni Trevor Ombija manyakwar Nyanding' Opangani ng'ani nigi kido ma kama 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 mae mondo wayier nikech kite ber kata Omolo ni kite gala gala nikech nye waneno ka en motimo ma gi ma gi ma ng'ano kik uyier ae jopiny thir to tamore to wacho ni ma ng'ama ok wayier to gimomiyo mano bende en ting'wa en nikech kok watimo mano to wan matelo marach duogo to nyuore kuomwa to biro medo hinyowa iparo Mungiki iparo Mungiki Mungiki nochakre kaka koro tuk tuk kalongo longo ma koro ineno gi eki mawinjo ka jaod bura ne wacho ni eh wan wabiro wabiro e rally no to kikelonwa jomaundu to wabe wabiro gi mawa wadhi rakre ri kod ra ing'e ni wanyaya anyaya goons gi wanyaya anyaya jomaundu gi to wabiro chopo e oreya ma piny jorabuon ka gimoro nopidhie miluongo ni Mungiki to nochakore kaka mawani adhi kama ng'eny nyan kamoro ni Murang'a dwe achiel mokalo igona mbaka kaka Mungiki ne yweyo gweng' gidonjo to gidonjo e dalani to gikwayo gini kod gini ma gikawo mwanduni moko dwanyore kata kod nyithindi manyiri kata mondeu giwe ka giyweyo kanyo moko be ginego Michuki ka noneno to nojok kogik ne ka to koni ma gima koro ok wanyal timo noyweyogi monegogi monegogi ma jonyuol nowacho ni negi wajok go kawuono Trevor dibed malit ndi kaka oganda mar jo Kenya ka wanyalo nyayo maundu matimre sani ni ni warito ni mondo wachop kanyo wabiro ywak ywak ma ok nwanyal. Gima nineno All Saints chalo ka gima mane kuma wachimo higa mar 2027. Aparo ni dho kizungu moro mamit wacho ni ma precursor. Ngeche ni ma mana mar tugo manyiso kit opira hie mabiro. Ma mana mar friendly moro. Pattern ni wadhi nene. Pattern ni wadhi nene. Kama koro jasiasa nyiewo jomaundu to chulo to dhi kelo kethruok kamoro e kanisa to gima time onge. Jaod bura mochung' ne arita kwe wacho e TV ni josiasa tetete nigi kod jogi kendo gin e weg jogi. To en emochamo muma mar rito chik neno ni order obetie. To tame. Ka en ema osetame, simbe wuok kuondego eko to dhi e migawo e police station ni weuru ng'ano endo. Iparo ni gini dhi dok piny? Gini dhi medo nya nikech gimedo bedo gagoko, gimedo bedo kod chir ni kara kaka nya timo all things ma nya dhi achiwo asoya ma jokanyo owuok ma chiwo asoya koni mowuok kendo koro kama chielo bende adhi timo kamano nikech atudra kod ng'ane kod ng'ane kod ng'ane mani kod teko. Gima wi jowetewa gi wilgo en ni telo en gima kalo. Teko bende en gima duono. Nwaneno Hezekia Oyugi giri, waneno joma tek Biwott giri, waneno joma dongo dongo manobiro kod teko, manotimo gik magalagala mane hinyo oganda mar jopiny. An kaka jadolo kendo kaka janabi e ndalowani, daher mar wacho ne josiasa wa, wereuru kod wach mar nyayo maundu. Un gi thuolo mar neno ni aritau ikelo kod jok ma ondiko machalo polise. To ka in ng'at maber, to ang'o momiyo iwuotho kod oganda turi ni magi jorit magi? Trevor, kochomo tielo mwachomo go dwe mar aboro higa manyien nyalo bedo marach ka ok migawo mar arita kwe owuok kod chir momakre ri kod ra kod wach mar maundu ni e gwengewa kochakore gi chuny boma ma Nairobi kani. To kata sani ne giwacho kendo ne gigolo oboke ka